ma bende chich bende nicho nitiere ni ODM bende nigi ikruok makare mar bago yiero mar kor gwenge. Jomadongo gini ne neno ka gima en rapim higni 20 ma duond bura mar ODM osebedo kanie e pacho ka. To magi te ni itiyogo kaka rapim ni to bende chandruok ma osebedo komako ODM kinde ka kinde mar nomination ni chal ka gima nochako neno kendo ken. Mano machiegni koru kasepol kae. Wachakodi. Ng'e ng'ato ODM pok owuok kuma wacho ne gibedo gi chandruok. E wang' jopiny walos kanyo e wang' jopiny kineno jopiny manyo loso to kaute mag fombo semenyo kaka weche mag nomination nyo bedo kasepol. Ng'eni weche mag welo mag duond buche koro ka chuo ranyisi mar ODM gin Kenya ka pani pod pok wago kang' ahinya manyime to apani Kenya medo dhach korka weche mag welo nikech otiko ranyisi otiko mar ODM en otiko manigi mbi ma thothne iyudo kithoro lare ahinya kendo ikawe gi pek malich ahinya nikech ing'iyo ni